E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono, jafwambo marwa Millicent Adhiambo limo gweng' ma Chuth mayudore e kaunti ma Migori kendo miwa sigana mar kaka jogweng' nong'eyo nonro mar gweng'gi. Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa ka jumani kalapaplawa ofuyo kodwa modhio piyo e gweng' mong'ere ni Achuth mayudore e kaunti ma Migori. Sama iwinjo nying mar Achuth, ang'o mabiro e pachi? An ang'eyo ni Achuth en winyo. We wawinj anena ni ang'o madine mi chak gweng' ni Achuth. Pach jodak makae to chalo nade? Nwan gi winje moko mane piyo ka, to winjego ne luongogi ni Achuth. Nyaka sani pod wan kodgi ka. Koro ema nomiyo nwaluongo gweng'ni Achuth. Hii kijiji ilipewa jina Achuth Market sababu kulikuwa na mti mkubwa hapa hivi ambapo hawa ndege walikuwa wanapenda kukuja kukaa hapo. Sasa ndio bana iliitwa Achuth Market. Hizo ndege zilikuwa zinaitwa Achuth. Benyoni moneni sodo era Achuth gi Sodomora. Achuth kane wan gi winy moko modak malo miluongo ni Achuth. En ni winy mane iluongo na Achuth gi dholuo ne thoro piyo kanyo, winy go ng'eny kanyo, be pod wan kodgi nyaka sani, emomiyo gweng'ni oluongo na Achuth. Nyakwara Mogi bang' winjo kaka jogweng' oselieko kotenore kod nying gweng'ni ma Achuth, we koro wawinj anena ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng'ni ma Achuth ni kanye. E gweng' ning'iyo gima timore e gweng' kata gik mane nie e gweng'. Koro area ka ne nitiere winy madongo mag achudhe, ema nomiyo luongo ka ni Achuth. Ne nitiere yiende madongo mane gipiye. Koro ne gipong'o wi yiendego e kama ne giyueye, mamiyo ne ochak ka ni Achuth. Mokwongo nobedo gi plode moko 9 ka jaduong' Lugedi gi Rastus Odiara, mage jok manochako Achuth Market gi jaduong' Ephraim Amwai. Eka bang'e nomed plode moko mobedo gi plode 13. Bang' mano ne gin go ohala mag bucha gi dukni ma go ohala matindo tindo kaka gige duka. To ne gitimo ohandegigo. Mana ni achiel kuom johala go, Lugedi, nonegi koa e ohala. Tok mano wasebedo ka plode ochako medore kaluwore gi kaka dhano ochako medore e piny ka. To gweng'ni ma Achuth humbe landore kod weche kata timbe mage. Mana pur, oduma, kod gik moko matindo tindo kaka njugu, gi rabuon gi gik moko. Kulima na ufugaji wa wanyama. Chone mano rach, lakini tinde wan maber, vijende wakete maber. Wapuro ndawa, wapuro oganda, wapuro njugu gi gik mamoko kaka muogo gi rabuon. To bende nitie dongruoge ma Achuth osenyuolo e ngima jodak kod johala maluorani. Waneno ka iloso no hospital wan kode ka gi gik moko matindo tindo. Mahindi imepandwa lakini sasa soko ndio hakuna, lakini mahindi iko, mifugo iko. Shule pia ziko lakini sasa iko mbali. Hospitali pia iko lakini iko mbali. Kama sisi kama watu wa hapa kufikia hiyo hospitali si rahisi. Achuth kasana wan gi lodge, wan gi badhi mbele ka, jodongo nyalo budho, shed mag boda wan godo ka, jodongo nyalo go draft ka godhiambo, customer be wa maintain customer maber. Wan gi medruok e waneno ka wan go hospital moro, wan ga Achuth malo, poko yawe, osege lakini poko yawe hospitande no. Weche somo sani wan go maber, ke Achuth ka no en kama nocha, sani wan gi jo university, wan ga gweng' Achuth ka en kama nocha. Sani somo ber karwa kaka kabisa, wan gi school Bishop Makarios ni malo kacha. Nyithindo nyocha chandro ne wach pi, sani ok winegi pi e sikul. Nyithindo ok wuok oko ni dhi omo pi aora, nyithindo dak mana e sikul kanyo. Sitima waneno kosechopo, wan go ka. Wan gi pige mag kaunti, moro bende chone kacha. Nderni bende waneno kosedonjo nyaka mag masikani e kuondegi. Osiptal wan go. Wan gi Bwari dispensary ka. Wan gi machielo bende Nyoyani malo kocha. Ombolo kakacha wan gi kamoro ni Kolwal bende wan go hospital kanyo. Waneno ka gintiere. Kedo be improve matin nikech chon ne wan gi ute lumbe, sani mabati nitie. To dhano bende sani gero permanent kaluwore gi nderni mosebiro gi ma pod medore. Wan gi academies 2, 4
Koreka wan gi sikunde mag sirikal bende auchiel machiegni ka. Jogweng' mar Chuth nigi rem kod kwayo mane magigombo ni okel e alworani mondo Achuth odongre ometni ochal kod kuonde mamoko. Kuonde mieche moko madhi kaka iye kocha to waonge gi stima. Koro emomiyo wakwayo ni ka sirikal nyalo yienwa mondo konywa wabed gi stima nyaka kor gweng'. Si tunaomba serikali tujengee soko. Kiwezekana kama sisi wanajensi wenye hatuna kazi ya kufanya, kama tunaweza fanya biashara hapo, tujengewe soko, alafu barabara pia tutengenezewe. Alafu stima, tafadhali tunaomba tu stima iende kila mahali. Iyo losman mwiki Luanda Junction, lakini kabila Chuth malokoni poko losnwayo. Kamora mora magimoro nitiere. Joko bera 100%, jokuge be nyaka obed ge iye, ke kata moro be nyola logo ganda, nyola logo magunia, utako la ge gweno. Gik mwanyalo remo sana pi, wan jopur to pi thago wan nikech wagombo ni wapur alode, to alode wategemea koth en gima biro e season ma samoro nyalo disappointi, samoro ipuro giri moro kapod itegemea koth, koro wagombo pi. Sitima to yenyewe osebiro to pok ochopo e gwenge nikech pod gin me center ka kaka Ugwedhi ka center pok gidonjonwa e gwenge ma koro nyalo konyowa. Wakwayo sirikal ni kapo ni gino nyalo biro to chopnwa nyaka miechwa, kik obino biro e center gi sikunde go osiptende go kende, stima gi pi. Chiro waonge go mwanyalo tere gik mwapurogo. Osiptal wan go to yedhe onge. Wachandre ka wan gi jotuo. Makama jotuo nyalo konyore maber onge. Sirikal okelwa yedhe e osiptande moger mapoko yawogo be gikelnwa dakteche manyalo konyo jopiny mondo minderni be gipanwa manyalo chopo kuonde ma owinjore kwadhiye gi gigewa mawapuro mondo mi jopiny obed gi yot. To ndalo koth chuodho chando nyithindo ka gidhi e skul, koro wakwani sirikal olosnwa nderni nyaka madonje skul mondo jo skul be obed gi yot, kik gibed ka gichando nyithindo ne wach lil sat. Mana kamano gi kanye mwachopo gode giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka ilimo kata iwinjo gweng' ma Achuth mayudore kaunti ma Migori to ilony kod gimomiyo ne ochake ni Achuth. Omiyo kik idhi mabor. Med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae majuma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Wadonjone weche mag ohala ni jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi noyudore e tago maliet e kinde manopedho dwaro mondo mi jokanyo e sekta mar teko opuodhi chenro mar keto kambi mar keyo modhi mag nyamburko kata Kenya Pipeline